kuom Nyasaye ma okotho dang'. Wabiro dhi duto te. Onge ng'ama ni kata achiel. Kata ibed mana in ng'a, tibiro dhi kanyaka kuma Jojo dhiye. Taduoko ne erokamano to litna kuom Joji kaka tedo ne Joji gini ka tindo litna ahinya. Kowuok e dho Nyasaye to ber. To kowuok e kind dhano, Nyasaye ng'eyo. Nitie ng'ado wuoyo e kindu? Onge. Basi aparo ni ago erokamano kuom thuolo mimiyowa ma watimo introduction ma uneno jokanegi. Dho ji mang'eny pok odonjo to gibiro. Koro an aonge gimo madang' angesi, aduoko mokwongo ne joimbo mosura ahinya kane wauluongo ni jokanyamoa, to un joimbo mosura ahinya. Kendo pod wanwang'o report ni nitiere oganda ma pod biro, wabiro rwakogi. Wagombo mondo colleagues of the late George, the workmates, if you are here, time is yours. Okay, I'm getting report that they are still on the way. Kuro mana chuno ani wabiro dok chien matin. Kanitiere oche manyalo bedo, manyalo gombo mondo moswa, ochiwe kuyo margi, thuolo wamiu, kar in-laws ne waketo nyaka oche. Tie oche, manyiri mokaw ka, to gi nyiri mwakaw. Kopo nitie oche nitiere, kae kama imose ji. Ewi mano kapod warito kanitie, warwako wede mopogore opogore mochopo e nyasini. Kendo anyamedo wacho ni wan kar konyruok, mbele kocha wan kod cho kendo toke koni. Beda thuolo. Jomaluo kanyalo bedo, oche kanitie. Oche kanitie. Wakwayo ni kama itie mono to jodala, wan gi jotendwa mag sirikal, kodonjo timiwa report mondo wa recognize their presence. Neno Honorable Otieno Chaka, odonjo ka, tapani keche dich mar tich, osechako wuok. Warwake kabisa. Kuro jasirikal mora modonjo kuneno kapok wang'o mako, tumiyo wach mapiyo piyo mondo warwakgi. Kato maduong' ahinya mwalando, kata in mana gi mirima machalo nade, COVID rules mondo waobey. Nikech ibiro kiywak gi mirima tionge mask, to tuo dhi goyi, koro kata ywak ni ywak chako bedo nono, war mwachako waywak. Yie mondo irwak mask kamoro amora ma intie, mano chik ma sirikal ogolo. En ngimani, mask irwako ni ngimani, ok ne ngima ng'ata ng'ata. Tuwaomba watu wote tafadhali muvae barakoa. Ni kwa maisha yako, sio kwa maisha ya mwingine. Tafadhali. Asanteni.
Wakwayo owete George duto ma imbo rome mukar sanduku kanya cha nitie gimoro matin dwaro tim kanyo owete George duto ma imbo rome mukar sanduku nitie no jirani wa George marehemu George, tafadhali kutana na huyu dada hapa. Jirani wa George unahitajika hapa tafadhali. Tena ningependa kutangaza hii hema iko mbele yetu hii. Tafadhali tuiachie wageni wetu kutoka Nairobi. Kuna wengine wako njiani. Sasa kama kuna watu wa nyumbani ama mgeni wowote hapo, tafadhali yule si wa Nairobi, tafadhali muache hiyo hema. Hiyo ni ya watu wa Nairobi, tutumie hizo hema zingine tafadhali.
Matin kamoro moro ma intie. Walando ni tent matung koni ng'ama ni kamoro ne bada kora chich ko masiemo ni. Tent mamalo mogik tung koni. Marachar ni. Weuru ne wendo ma Nairobi. Tent mabulu cha. Moki korachar gi mabulu cha. Din gi magoche. Ema bede. Koro kija dala. Ito tiwani many kaka wakonyore, ito kikidin wakong, kiki kuom yieni, kaka wuonu wendo, in achiel kuom wuonu welo maka. Wane mana kaka wadiyore mondo kik wendwa bende ng'oko biro remo kombe. Ka ok kamano to Nyasaye ogwedhi kitimo mawinjore no, erokamano. What